paro mabedo jopiny nyalo bedo kata ni penjo ni nyaka sani ka koro nosegwe tao kamano nikech nogwe tao nondiko barua to ndiko ni en ogwe tao with immediate effect. Kare koro ibiro bedo kiketo ng'ato koso pod irito ni doho biro bedo kakadho wach ma kama kusoe. Mane penjo mabende jopiny pod medo penjore ni to koro iwewa nade. Aparo ni mondo ne yier Faith committee no, jok manobet piny no neno ni Law Society of Kenya nyaka bed gi representative. To Faith owacho ni ok noko believe idea mar compensation, to wacho ni otergi e doho, and by the time case mar doho no rumo kalure gi ndalo 30 modong, bro nwango ni gibet e burano, gibet e committee no, to onge tich magitiyo. Koro anaparo ni ka wach mar kot orumo, to aparo ni appointing authority pod bro mana consult Faith. Either mondo obi as the chair, or onyalo propose another individual from Law Society of Kenya mondo represent interest by the Law Society of Kenya, or any other eminent lawyer. So it will depend ni terms and reference mag task force no enango. Because okowacho ni oko believe in the task force, okowacho ni oko believe in compensation, to wuoyo man about time factor. So aparoni ka samano chopo, we have to wait mondo wach no rume doho, then waneni to what will be the next course of action. But victims to ng'eny, apart from even demonstrators, nitie joma wang properties gi, nitie joma okwel duke gi, nitie a lot of victims on these issues. So victims ok en mana demonstrators kende, and including Masaro nyisi ni Migori gin ga lot of wang mang'eny, which is true. Ang'e ni Migori ka baba ok owuoyo, ka baba is on the other side, to Migori ema kuongo ga wang. Masara keta tires temo ti endara be mane mamiye kura lakini koro jo Migori magine gi owang. No, mano siasa, onge problem. Ingeni siasa is about interest. So kamane gima nyalo miyo itim maber e siasa, then what do you do? Mane gimitimo. But nitie jo Migori mang'eny ma also suffered in terms of losses kantie demonstrations. Wi mana ng'eni Masari bro bedo kiduoko, to be nitiere kramna wach moro ma in gi Charles bende nowacho ni jaluoko mi gimoro to koro nyaka koko bede. Nyaka mar Faith ni bende nomiye to koro koko nobede mang'eny. Joma wacho ni Faith okonego ti gi sirikal mondo joluo bed compensated gi, to ginto jogi sani ng'ane jo ma Central Province adima pod nie sirikal. Ka sirikal ni rach adiri, pod gin gi PSS, gin ema gin gi PSS mang'eny kata ministers e Kenya ka, kaka wawuoyo sani, jo Central ema nigi principal secretaries mang'eny.